Nyasachwa kendo Wuonwa, warwaki gi Rohoni Mtakatifu, ichak kodwa ka wasomo wachni. Ibed kodwa mwatieki, wagoni erokamano e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Kawuono janeno gi jawinjo, wasomo sura mar abiriyo mar buk kata kitabu mar chakruok abiriyo. E wasesomo auchiel, koro sani wadonjo e abiriyo, to daher mondo wachak some. Ageno ni in gi muma kama intiere no, nikech ber ka wasomo kanyakla. Koro sani endi wadhi somo sura mar abiriyo mar buk mar chakruok. Wasom. Pi oimo piny. Ruoth Nyasaye nowacho ni Nowa niya, Donj e yie kod joodi duto, nikech aseneno ni in kendi en ng'at makare e nyima kuom ji duto manie piny. Kaw le michamo machwo abiriyo gi mamon abiriyo, kod ma ok cham ariyo ariyo, kaachiel gi kit winy ka kit winy, machwo abiriyo gi mamon abiriyo, mondo kik kitgi rum e piny. 4. Bang' ndalo abiriyo, abiro kelo koth e piny kuom ndalo piero ang'wen, odiechieng' gotieno, mi anatiek gik moko duto mangima masechweyo. 5. Noa notimo gik moko duto mane Ruoth Nyasaye ochike. 6. Noa ne jahigni 600 kane pi opong'o piny. Nodonjo e yie gi chiege kod yawuote gi mond yawuote mondo gikwo. 8. Le ka le madichwo gi madhako, michamo kod ma ok cham, kaachiel gi winy kod gik mamol ariyo ariyo, bende nodonjo kode e yie, kaka Nyasaye nochike. To bang' ndalo abiriyo pi nochako pong'o piny. 11. Dwe apar gabiriyo dwe mar ariyo, kane Nowa jahigni 600, sokni duto moa e nam mang'ongo manie bwo piny nomuoch, kendo dirise duto mag polo noyawore, mi koth nochwe piny kuom ndalo 40, odiechieng' gotieno. 13. Odiechieng'no ema Nowa gi chiege kod yawuote adek ma nyinggi Shem gi Ham kod Jafeth, kaachiel gi mondgi nodonjo e yie. Kod kit gik moko duto, kaka le, gi jamni gi gik mamol kod winy. Kamano Nowa nodonjo e yie gi gik mangima ariyo ariyo madichwo gi madhako, kaka Nyasaye nochike. Eka Ruoth Nyasaye nolorone dhoot. 17, Piny notimo ataro kuom ndalo 40, kendo yie ne lewore e wi pi. Bang'e pi nomedore kendo yie nosiko ka kwang'. Pi nogingore malich moimo gode maboyo duto. 20, Kane oseimo godego, nomedo gingore maromo mita abiriyo. Ji duto notho kaachiel gi gik mangima duto manie piny, kaka winy gi jamni gi le kod gik mamol. Kamano gik moko duto mangima manie piny notho. 23, Nyasaye ema notieko gik mangimago duto. Dhano gi jamni gi le kod winy duto notho e piny ngima. Noa kende gi joma ne ni kode e yie ema nokwo. Wabiro medo somo wach Nyasaye nikech omakore nyaka gi sura mar aboro. Pi mane oimo piny oduono. 24, Kane pi osemedo pong'o piny kuom ndalo 150, sura mar aboro, Nyasaye noparo Noa kaachiel gi le kuom jamni mane en go e yie. Koro kawuono wasomo sura mar abiriyo, ma wabiro wanywake gi sura mar aboro nikech wach Nyasaye ok ochop ka, ok ochop e abich ka lakini omedore. Omedo wuoyo koro e waneno ni ber ka wanywake ka wariwe gi aboro. Waromo kendo e sura mar aboro. Nyasaye mondo obed kodu. Erokamano kuom budho kodwa. Wago erokamano. Wanere kendo e sura mar aboro. Erokamano.